siya aga kedo Migori lwenje makiti dore Kaunti Migori kalore kod marni yore mag riwruok osido inyok tudi kod medruok maga yaki Migori gender-based violence ngat machielo the opposite ginyalo bedo achiel mar horuok no endo seche ma niendi seche moko jalo bedo kod achiel nigi kute to seche moko nigi kute magayaki to odhi to ochiwe ira jaherane bedo kod achiel niendi economic support moral through GBV. En rate marginigi poverty ni kech kata pesa kosebedo gi pesa ng'eny dichuo nigi ichwan nigi ichwan wach matin kelo koko to dhaw nyaka wuogi mental illness nyalo lead to GBV nikech ka ng'ato dhi through a process kaka onge ng'ama owuo godo kaka onyalo yudo kony thothgi yudo comfort kata ywe ir kedo kod landruok e kaunti ma Migori gichiwo mantiere nitiere ma gi ng'at niendi king'iyo ni nonro machung' ang'o ma bed paro mogwenyore no endo kinde ma ka gin gik moko ma seche moko ng'ato no kata kotin kata kodongo kata mantiere gi counselors manyalo wuoyo gi ng'ata ng'ata ma dipo ni dhi mental process Migori nyaka sani ne joma chuo joma mine achiel mar kedo kod sebedo empowered kendo partners gi joma mine sama onge sensitization mondo ginye empowered woman mathoth mag goli osebedo mosethiro ng'wech mar kedo kod ni e kaunti Juma Ramogi TV Nyuaro e kaunti bedo gi nyogi